maber jahera mar Penj Laktar kawa wacho ni ngima en mwandu en ga morna mar bedo kod odiochieng' wapuonjore gik mang'eny wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Ting'eyo ok en ga ngima mar joma dongo kende, ngima nyithindo, ngima joma dongo, ngima dey, ngima kwere, ngima ji duto te. Wadwa ni mondo mi obed maber e diere ma ng'ato ngima. Kendo mor mokalo ni kawuono wantiere e kar thieth ma daktari biro nyisowa ni en kanye to en nyakanye en owuon to lonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth, amor kendo kaneno tim mar Ramogi Penj Laktar koduogo ka. Sasa maneno utawinjo ka chunya mor ahinya niwach ang'eyo ni ukonyo oganda yore mege ngima mag afya. Nyinga iluonga Immaculate Opondo, an nyara Lego, Siaya. To kama wantie niluongo na Advanced Care Dental Center. An daktari ma otiegre ichiedho leke meke nyithindo matindo kod geng'o tuoche kod gimoro amora manyalo ketho rocho ngima ma nyathi matin kor ka dhoge kata leke ni. Kaki wacho ni morga neno tim mar Ramogi TV wan bende wa morga mokalo kwa biro ka nikech wang'eyo ni idhi puonjo oganda kendo oganda wadhi yudo konyruok mathoth mokalo. Leke nyithindo, dhog nyithindo bende nyalo kelo chandruok manyalo wito ngima nyathi, manyalo miyo nyathi ok bed kod ngima makare koso kapok wadonje twak wa modiochieng' ma kawuono. Ruth, nitie gima timre Kenya ka, nitie gima timre Nyanza ka, nitie gima timre East Africa kani, to ok en gima ber. Nitie kaka jonyuol rocho ngima nyithindgi ka gitimo gimo miluongo nago lak nyathi. To kiwuoyo kod ogandawa giluongen golo plastic teeth. To gino sebet ka rocho ngima nyithindo to ok ober. Onego wapuonjre mondo wang'e gima onego watim mondo kik wahiny nyithindwa. Mano e twak odiochieng' ma kawuono nago lak mag nyithindo ma pod yom ama samoro timore e kia nikech mana kaka iwacho ni samoro gitime ka giparo ni gikonyo nyathi to samoro gitime e kia. Ipani en kia Dr. Immaculate koso? Aparo ni en kia. En kia. Emo mi wantiere kodi kaka jagono molony e weche mag leke nyithindo mondo mi puonj ogandawa inyiswa ber rito dhog nyathi, leke nyathi kaachiel kod gigo manyalo timo manyalo rocho ngima nyithindo. Nago lak mar nyithindo wadendo kacha ni infant oral mutilation. Kata gum lancing. Kata gum? Lancing. Lancing. Seche mwacho ni gum lancing, mano en wawuoyo kuom gums, wawuoyo kuom lak, plastic, wawuoyo kuom ang'o Dr. Immaculate? Wawuoyo kuom ring'o mar lak ma nyathi ma pod tin, ma pok leke no twi. Wawuoyo kuom nyathi ma wanyalo wacho ni ja higni nono nyaka higni dweche 18. Koro nitie gimo matimre titime e gwenge kuonde ma wadakie to en gima osebet ka hinyo nyithindwa. Moko osetho, moko oselalo ngimagi to moko bende ratiro mar dhoggi oseroch kabisa nwach timno. To en gima gitimo kuom kia nwach gimomiyo gitime giparo ka gitimo kamano to gidhi konyo ngima nyathino. To kar konyo ngima nyathi to gibet koro gihinyo nyathi moloyo konye. Jomage mathoro timo timni daktari? Timni itime i gweng' kuonde ma ji odakie, ok time e osiptal. En gima nyathi ma ja dweche nono nyaka 18. Ing'e seche moko nyathi kosenyuol to chako bet gi shida mege afya matindo tindo. Seche moko nyathi ywak to janyuol kia nang' ma nyathi ywago. Seche moko nyathi dende ochwakre to kia nang' momiyo nyathi dende ochwakre. To seche moko nyathi chur. Koro kiwacho ni nyathini mano ywak otieno mangima. Nyathini chur, nyathini ng'ok, nyathini dende ochwakre. Ang'o momiyo dende ochwakre? To gin koro ka giseneno kamano to giwacho gimomiyo nyathini dende ochwakre en plastic teeth. To plastic teeth gi dhi nego nyathini. Koro nyaka wagol, nyaka wanag leke gi mondo kik waneg nyathini. Mondo nyathini wares ngimane. To sama koro gidhi nago nyathini gireso ngimane to sechego kore ka gidhi rocho ngimani, sechego ka nyathino dhi lalo remo mang'eny, sechego ka nyathino dhi yudo tuo kata tuoche madongo kaka ayaki,
seche go ka nyathino dhi bedo gi infection ma nyathino tho. Ng'eny gi aparo ni githo i gwenge kuonde ma onag gi mok gichop kata i suptal. To moko be chop i suptal, moko ireso, to moko bet notho. Awinjo kimulo plastic teeth gi gin ang'o daktari? Nitie gik moko adek kani. Del dhano nitie kaka seche moko rochre. Koro inyalo yudo nyathi onyuol, to nyuole kod leke. Waluongo gi natal teeth. Ama inyalo yudo nyathi onyuol to bang' dwe achiel to leke nochako twi. Anyalo pime kama ruth, inyuolo nyathini majaber kaka in, nyathi manyako. Aeto ka nyathini chopo higni 5 to chako neno malo, ama thunde nochako biro. Koro ibiro ng'ado thunde nyathini go oko niwach thunde nochako biro chon. Koso ibiro wito nyathini. Libo penjori gimomiyo mano timore. Waluonge ni precocious puberty. Puberty obiro too early. Nyathi ma iparo ni pod tin tineno kosechako bet kod puberty. Kamano bende nitie kaka dend nyalo rochre, aeto leke chako twi chon kasapodi. Koro iyudo ka nyathi onyuol gi leke. Ama iyudo ka bang' dwe achiel, dweche 2, nyathini ochako twi, leke no ochako twi. Koro ing'en gibiro chon. Ng'eny ji paro ni ma haw marach. Nyathi ma onyuol gi lak, nyathini okelonwa haw marach. Nyathini leke nochako twi gi dwe achiel, nyathini nigi haw marach. To ok en kamano. En aena kaka seche moko weche mege del ng'ato dhi. Koro nitie leke gi mawuok chon gi, niwach giwuok kapok gi machua, pod ndalo gi podi, gin ga soft. Giyom. Koro emomiyo iluongo gi ga plastic teeth. Koro wach plastic teeth no kelo masira kuom nyithindo. Aeto seche moko gin plastic teeth mar adier, niwach gin kineno gi kaka daktar, ibiro neno na adier magi leke mo nyathi mowuok chon. Gin leke ne monego bed kanyo, lakini gibiro chon. To seche moko bende onge gimo marach gi dhog nyathino. Ring'o mar lake ma nyathi mayom en kawaida. Onge gimo marach, lakini ng'ama kia orango to wacho plastic teeth. Koro gima fwenyo i wik ka wik inyalo yudo kata koorna nyithindo mayom 3 ni nyathini nigi plastic teeth. Nyathina nigi plastic teeth. To kirango to onge plastic teeth. To mano gima tin moluoyo maratiro. Ok gidhi miyo mori gweng' manyata kacha. Gibiro i suptal Russia kata gidhi district. Rang na uru. Inyisa ni nyathina nigi plastic teeth. To koro in kaka ng'amolonyi weche lak kod weche dhok, kirango tiyudo ka onge plastic teeth. Gina kaka dhog nyathino onego bed. Koro confusion moro nitie kani mar en plastic teeth koso ok en plastic teeth. Adier nitie leke mawuok chon. Nyathi nyalo nyuol gi lak, nyathi leke ne nyalo twi chon, to seche moko bende ena ga ring'o mar lak ma normal, ma kawaida kako onego bed, to nwach ji kian ang'o mo onego bed nadi, gichako paro ni nyathini nigi plastic teeth. To koro nyathini ka be ndang' bukre ni chako ywak, ni chako chur, to koro kata dende chwakre, to ibiro wacho ni chur no, gi ywak no, gi del machwakre no, plastic teeth gi ema timang'o emokelo. Daktari adwani mondo mwang'e ne dhog nyathi mayome, nikech wacho nitiere confusion kata nitiere rochruok mar paro. Oganda moko wacho ni maa en plastic teeth, maa ok en, in kaka jalony ng'eyo seche ma samoro giwuok adier kod seche mok giwuok adier.
adwani mondo mi wuothe kodwa dhog nyathi mayom kaka onego chal kod dhog nyathi mayom kapo nono ni ng'ato nyalo paro ni en plastic teeth to en plastic teeth kod dhog nyathi mayom seche makoro plastic teeth gi nitiere ma bende wanyalo wacho ni leke mag jwala kata plastic teeth donge gi dholuo maber wuothe kodwa kanyo mondo mi oganda wa one ni kineno ma ato ma en dho nyathi ma entiere kod ring lak kako nego bedi ma en dho nyathi ka ochako bedo kod leke mag jwala ma wawacho gi kod magi nyalo chalo leke jwala to gin leke jwala. Koro wachak kod ring dhog nyathi kako nego bed. An gu picha moro kani mani nyiso dhog nyathi mamalo to manyiso ring dhog nyathi mapiny. Donge gi nyathi mayom ongo lak ongo lekene. Koro kirango ring dhog nyathi bro neno ka gin gu gode gik machal gode oko yuore mayom tineno gode gi kawo ga form mar lak mabro biro ka lak mabro biro kani chal ka boxa ma tineno ka gode go chal kamano. Koro ring lak nyathi ring dhog lak kar lak nyathi ok en ga gimo yuore mayom en giman kod gode ineno gode gi en giman kod gode amano emano. Koro kata kawuono kin kod watni moro monyuol bilime iwachne ni yena aluok lweta maler wane dhog nyathi ibro neno ka gin gitimo gode mano en kaka onego bed iwinjo. Aeto koro gode gi ema jirango ga to wacho magi plastic teeth to ineno kuma isiemo grange ma rakwarno kanyo timo ga gode moloyo kuonde moko gode madongo kuma canine bro twiye. Aeto ing'eyo nyathi samo min gi omako ich chande sama dend nyathi losre nyaka lak be chako ga losre sama nyathi dongi imin gi gimora losre obed lak mege leke makuongo ok mwaluongo ni milk teeth obed permanent teeth gichako losre gimora losre idel dhano sama min gi osemako ich samo dongo imin gi. Koro nyathi monyuol samose nyuole chande leke mag milk teeth gi gin ga kanyo giikre mawuok girita sagi mondo giwuog. To koro kirango kuma wasiemo grange makwarno ibro yudo kaka nyoeno okuot ga moloyo otingre malo moloyo kuonde moko kanye ma lak miluongo ni canine dhi wokie. To kirango ring lak nyathi donge en ga pink kanywano kirango tibro neno ka area ni rachar kuma canine tie manyiso ineno lagno gu iye ochako neno ineno kirange tichal ng'ama rangre mar tiokio moro minene go gi iye kapode ni ichogo kacho ichako neno dalili ne oneno kanyo neno ga marachar matin magin lekego gin ga ready gidwa mondo sako chopo mar wuok gito gichako wuok. Koro leke maneno gi ng'eny ji paro mago gin plastic teeth. Aeto ntie gimoro kendo ing'en nago mar lakni en gimok tim Kenya ka kende kata jirande wa Uganda ka ong'eny kabisa kata Sudan ong'eny generally East Africa Uganda Tanzania Kenya Sudan Ethiopia jogo timno ma ratil mamalo to kagineno rachar makanyo ng'eny gi paro nen kudni ni ichogo mar laka ichogo kanyo koro giparo ni kudni no mabe jomoko luongo ni plastic teeth kaka giluonge opogre kalure gu piny mwawuoye jo Uganda gi nying ma gitiyogo giluonge ni ebinyo jo Ethiopian gi nying mar jo Ethiopian tek na luongo wiyo wil kodo
piny ka piny nigi nyingi kata Kenya kani itime luo Nyanza ka to Wakamba to koro time zaidi molowa. Ewinjo kata wan watime to jogwa ma Eastern Kenya to time zaidi to Masai time zaidi. Koro giwachon makudni ni ema mi nyithindwa mayom gi tuo migi gi tuo to kokwagolo kudni ni to nyithindo gi dhi tho. Dr. Immaculate wamake maka kanyo kama gimomako dhoga ni ng'eny oganda jorotenge time nikech ka jo Sudan time, jo Uganda time, jo Tanzania time, wan jo Kenya watime, ka waduogo Kenya ka wan jo Luo watime, to kopogore kod jo Luo wacho ni Wakamba kachiel kod Masai bende time ong'ala mamalo. Debede ni en ote mane ma oganda samoro no yudo chien kocha mane owito gi kata nogolo gi eyo kata mano mislead gi. Adwani akwayo ni wakaw yueyo ka waduogo to koro wadhi wang'ane plastic teeth owuon koro kako chal nikech sepimonwa gam kata ring lak nyathi kaka chal. Wadwani wang'ane ni plastic teeth ni ochal nade. Kaito jogo manago leke nyithindo gi gitime nang'o to gitime gi gik machalo nade. Chandruoge mage, midhierni mage ma nyithindo nyalo bedo godo seche ma itimo ne gitim makama. Itime e yo maler, e yo makare, mok nyal miyo gi tuoche, e yo makare ngima gi dhi bedo maber koso. Kik idhi mabor kik isudi. Penj Laktar kokalo Ramogi TV. Dr. Immaculate olony mokalo e weche mag leke nyithindo entiere chuny boma ma Kisumo ka. Omiyo ka entiere kod nyathi mayoma ber king'iyo leke ne ber kikele ka Dr. Immaculate mondo miyo ing'eyane ni to leke nyathini chal nade. Wakaw yueyo ka waduogo to kanyo e mwachako godo omiyo kik isudi. Nini nakupea stress? Ni bills. Ka alifanya jana atafanya leo. Ni rent. Ka alifanya jana atafanya leo. School fees. Kama alifanya jana atafanya leo. Ni mambo ya ndoa. Usiwe na wasiwasi. Ka alifanya jana atafanya leo. Juu yeye ni alpha na omega. Dial *811 *281# to get at a tender. Yud thuolo mar ng'eyo, mor, yie, kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno, kendo bedo gi mor kod kwe odiochieng' Jumapil. Wakelo ni wende Nyasaye, kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera magin godo ni Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chunji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo. Tinyalo bedo gi wachadi achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi. Machiegni kendo Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Immaculate olonye weche mag leke nyithindo. Wantiere boma ma Kisumo kendo wang'iyo weche mag nago lak nyithindo ma podium. Thoth ni wacho ni plastic teeth. Daktari opimonwa kaka dho nyathi kata ring lak nyathi onego bed ni chalo. Opimonwa maler mokalo ni ochalo gode kendo koyum kata matino miyo. Ka itiere kod nyathi mayom kineno ka ring lake mamalo kachiel kod mapinyo dwa chalo kamano e kaka onego bed ni obedo. To wachonwa kata bende ni e kona kaka kuonde monyiso wa mara kwarogi tinyalo neno gimoro marachar. Mano en lak nyathi mai kore mondo miyo wuog e seche mowinjore. Daktari kani pok wadhi e yueyo ne wayudo kata ni gini timo kuonde mang'eny mokalo. Jo Kenya time, jo Uganda time, jo Sudan time, ka ni wachonwa ni jo Masai time mano ka wantiere Kenya ka, jo Wakamba time. Ang'o mano timore ne en ote mane manobiro e gwenge mag jorotenge gimomiyo watime malich machalo kod ma. Gimomiyo mano nyalo bet waongo kod tiegruok maber i weche mege afya. Koro ka gimotimre kaka ng'ato tuo, wawachno nyathi dendo chako chwakre. Kokin kod lony maber, ibro chako penjri, ang' momiyo nyathini dende chwakre. Okibing'eyo ni del machwakre nyalo kelgo malaria, okibing'eyo ni nyalo kele kod pneumonia kata tuo moramora. Koro gin ne gitemo yudo
ne gitemo mondo gipenjre giyud duoko ka nyathini dende chwakre, ka nyathini ywagre, ka nyathini tuo. Ang'o madbed nokelo tuo kuom nyathi mayom? Nyathi mayom ma pod dhoth pok ochako tugo ko pod en nyathi ma naini ot. Ang'o mi nyathini nyalo bet matuo? Koro nwach ne giongo duoko manyalo migi ging'e ang'o ma okelo tuo ni. Waluongo ni health literacy. Ng'eyo gi lony mar weche mag ngima. Giongo gi lony no. Koro mfano manyalo chiwo en mar Jo-Masai kaka ne giparo lekegi, ring lakni kod leke madongi iye kuno magiparo gin kute kelo tuoche mege nyithindo. Masai norango, nwach Masai wang'eyo gin jok ma ng'eny kod chiaye. Chiaye no en gima gikawo kaka gima duong' kabisa e ngimagi. To gichamo ring'o mang'eny. Gichamo ring'o mang'eny, gimadho chak mang'eny, gimadho remo, origa, gikainago. Koro ne giwacho ni nyathi dhiang', nyathi chiaye ok bed matuo. Nyathi chiaye dende ok chwakre, nyathi chiaye ok chur, nyathi chiaye ok chand min gi. To gimomiyo giwacho ni lagni madongo iye kanie makelo tuo ni, nwach chiaye ongo kod lagni, to be ok gibed matuo. Koro lagni dhano kode, nyathi ma dhano kode, momiyo dhano bet gi tuo ka nyithindo giyom. Mane kaka Masai nowacho. Koro giparo lak maneno marachar ni en kudni. To kudni ne mami nyathi tuo, ema mi nyathi ok dhodh, ema mi nyathi chur, mi nyathi rem. Koro ka kudni ka ginyalo golo kudni no, to nyathini dhi chango, to gimane bet maber. Koro bro bet maber. Koro gitime mondo gichiedh kata gigeng' tuoche matindo tindo machando nyithindo mayom. To kada gikelo chandruok. Kada gimedo chandruok. Dr. Immaculate chalo ni koro ing'ina plastic teeth ni kaka chal kata ka ng'ato nene to nyalo wacho ni koro te plastic teeth bani Dr. Immaculate wuoye cha. Koro plastic teeth en lak ma yom. Kaka nylon, en gima yom. Ibe jomoko luonge nylon teeth, plastic teeth, nylon teeth. To gimomiyo yom, lak en gima olos kod minerals. To kowok chon, to wok kandalo ne podi. Pokotegno, Pokotegno. Koro en gima kimulo to en gima dire, en gima yom. Aeto ng'eny seche owok nyaka ka musne chande be pokodongo maber. Koro ibro yudo ka en gima nyalo bet kadang'ni idhog nyathi. Oyom to en gima bende odang'ni okomako chogo motegno. Ing'en lak omako chogo motegno kata kidhire to ok dhirre. To lak mowok chon monyuol go nyathi manyiso nowok chon kata otwi bang' dweche achiel, dweche ariyo, en lak ma odonjo kandalo ne podi. Kapok otegno. Kapok otegno. Koro ibro yudo ka lagni en lak manyalo kata luar. En lak manyalo mono nyathi dhoth, nwach kodhi dhoth. Ng'en Nyasaye ong'eyo gimomiyo nochweyo nyathi mayom maongo lak mondo dhodh maber, omak thuno maber, oywa thuno maber. To koro ka lake gi ochikre, onge kaka nyathini dhi dhoth maber. Odhi ka thund min gi dhi bet gu kidonda e thunde, ok bi dhodho nyathi maber, manyiso nyathini ok dhi yudo chiemo monego yud yo makare. Aeto lagni be nyalo luar, nwach musne pok otegno. To kolwar, onyalo muonye kata onyalo donjo kuma muya kalo go moneg nyathi. Koro samonyuol nyathi gi lak ma plastic kata sama lak owok chon, ber ka nyathino ineno kod daktari mar lak kata daktari mar nyithindo mar lak, pediatric dentist, mondo dentist no orang en lak mwanyalo weyo. Nwach en lak monego bed kanyo, en mana nobiro chon. Iparo na mi mfano mar thuno kobiro chon. Ibro wacho ni thund nyathina ni obiro chon nyaka ng'ade. Kose ibro wacho ni ok, waranga kaka wasiro nyathini, wakonye nyithindo moko kik nyiere, wakonye mondo omeda dongo. Thuno osebiro chon, onge gima dwa tim. Koro lak obiro chon, watimo ang'o? Wadhir daktari orang. En lak mwanyalo
weyo kanyo mondo bed kanyo kose en lak manyaka wagol. Nyaka wagole seche moko nwach omono nyathi dhoth, nyaka wagole seche moko nwach onyalo lwar, nyathi muonye, nyaka wagole seche moko nwach onyalo donjo yor muya moneg nyathi. Nwach kanyo koro kodonji yor muya waluongo kizungu na aspiration, to mano koro en hali hatari. Kwang'iyo ring lakni Dr. Immaculate, wisepimo kata plastic teeth kaka chala, en gima yom mokalo ka ber to samoro nego beni weye kanyo kata inyalo weye kanyo, mak mana ni onyalo miyo nyathi bedo uncomfortable, tiende ni ok onyal dhoth e yo makare. Seche moko dhodh e yo makare tiende ni ok oyud madini madwarore mondo mi omed dongo, nikech e dweche 6 wantiere kod exclusive breastfeeding ma nyathi dhoth onego beni odhodha dweche 6 ka intiere gi gini to ok onyal dhoth. Thothne giwuok gadi, opong'o ga dhok, owuok 2, owuok 1, owuok 3, thothne ma common giwuok gadi. Thothne owuok e ring'o malak mapiny, ng'enyne wuok e ring'o malak mapiny mambele, imiyo lak 1 kata lek 2. Seche moko wuok e ring'o malak mamalo mambele, seche moko ibro yudo moko kowuok e ring'o malak lure, lakini ng'eny gi wuok ring'o malak mambele mapiny. Gwengewa makaluo iwacho ni ong'eny, ochal nade ahinya gwenge mage kaka mage? Plastic teeth to ok ng'eny. Wach mar nago lak to ng'eny. To nwach pok otim nonro maber, ok yot mondo ing'e no ng'eny i kidieny mane, lakini ong'eny. Ipani ang'o momiyo pod watime momiyo okelo chandruok ne nyithindo? Pod i piny kumwadakie moloyo Kenya waka Africa, East Africa, pod wan kod chandruok mang'eny malure kod yore mege somo, malure kod yore mege yuto, malure kod yore mege access. Pod waongo kod kaka wanyalo konyre yore mege chieth maber. Koro ibro yudo jok mang'eny giongo glony mar somo. Ing'en somo en gima ber, kendo somo en gima muhimu. Nwach somo mi ing'eyo gik mang'eny. To ng'eny jogwa pod wan chien yore mege somo. Aito yore mege yuto be en gima muhimu. Yuto mi inyalo wachon nyathina ni anyuole gu plastic teeth, anyuole i suptal maber mokwongo, ok anyuole i gweng'. Kanyuol kinyuole kor gweng'. Ok anyuole kor gweng', anyuole suptal. To kanyuole suptal, jo suptal ong'eyo ni mani nitie gimoro ma shida mar lak, waluong dentist mondo rang nyathini. To kinyuole gweng', pod wan gi shida ma jok manyuol i gweng' ma yuto gi tin, knowledge mar gin piny, koro gi kainago pod ng'eny i pinywa kani, i Kenya ka, i Nyanza ka, to mago e gik ma pod chandowa. Dhier pod chandowa. Mamiyo oganda ok dhi skul e seche mowinjore, ok ging'e samoro kata kaka penj laktar dhi nyime ni, samoro ng'ato neno to wacho ni akare gini en kama to samoro ng'ato onge kod TV monyalo neno godo penj laktar. Omiyo wako ni ka ng'ato nitiere kod TV, inyalo neno penj laktar to luong jou mondo mi samoro neno ga chenro kaka magi mondo mayud kaka wanyalo reso ngima nyithindo. Mano paro maber. Iluongo joweteni. Dr. Immaculate, thothne gitime nang'o? Inago lak mag nyithindo gi nang'o? Lege ma pod yom ma bende jomoko luongo ni kudni, jomoko bende wacho ni en plastic teeth, jomoko bende luongo ni nylon. Itime nang'o e kor gwenge ma bende kelo chandruok kaachiel kod hinyruok ne nyithindo? En gima kapimo tanyalo kata ywak. En gima lit. Inyalo ywak. Mokwongo, nyathini ne tuo. En nyathi mokwongo para nyathi mayom. Jadweche 2, 3, 4, 5. En nyathi matin. Nyathi matin. Nyathi mayom. Mano mokwongo en ga nyathi mayom. Mar 2, nyathini ne ochandre. Ne ochal ng'ama tuo. E dendo ochwakre, ong'ok. Ok onindo maber. Min gi omondo kode gokinyi odhi pango line. Ka miyo moro kata dichuo moro i gweng' kanyo, jaduong' moro mowacho neno lony, en gi lony igolo gigo. Koro ka gisechopo kanyo,
kibiro chieth mar lak ka kia no se chiedhi lak ng'ato komula mula lak lit en rem komulo laki moko chuo yath mar nego rem mwaluongo na anesthesia neko nyalo maki kata inyalo tho nwach rem nyathini idwa nag maongo anesthesia idwa nag bu kuny ringo no bochopi lagno maongo yath moketne kata achiel to gang' minage kodo inage kod musmal chumbe mege ndiga kande waluongo gi kizungu ni bicycle spokes ikawo to bedo sharpened aiti nagogo to musmal monagogo nyathi mokuongo ilain musmal midhi nago nyathi mar ariyo to musmal midhi nago nyathi mar adek manyiso ni infection control onge yath mag nego rem gigi ok chwak kako nego ratiro monego lu kod gik momulo remo ok lu koro inyalo chako paro shida madhi wuok kani mokuongo rem ma nyathino dhi winjo kende saminage no rem no romo nege rem inago mondo chopi chogo ichop kuma lagno ntie ikunyo mondo igol lagno ikunyo de chogo mar lak maongo yath gu instruments gu gik ma ok ler gik ma ok ler manyiso ni gin gu vini kod kute mege ayaki gin kod kute mege tuberculosis gin kod kute mopogre aito idwa lando tuoche gi kuom nyathi ka nyathi tuo man nyathi man mokuongo nkodo idwa keto nyathi mar ariyo nyathi mar adek kane gibiro nyithindo 10 gite dhi bedo kod infection bang' mano isenago bigolo onge yath mimiye inyalo wirne bur inyalo ketne herbs onge yath mimiye nyiseri wamake kanyo kiyiena waduogo bang' thuolo machuok mondo mi watiekane kama wantiere no isetimo tim kama ne nyathini kata iseneno komitime tim kama ok apar ka en tim makare emomiyo wantiere kod Dr. Immaculate odiochieng' ma kawuono anyalo kete gi dhok mayot ni mano chalo na juok nikech seche minyalo kuny dho nyathi gi musmal kata gi waya mar ndiga maonge yath moro amora kata ibuke buru ma onge yedhe makweyo rem en juok kanyalo kete yo machuok kik idhi mabor kik isudi waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Kala gik mang'eny ahinya engimani nisekala gik maricho ahinya to inikala gik tekin kendi onge gimoro amora monyalo timo koro kaka wan ji adek kaeni onge gimotwewa ing'e ni koro wan thuolo wende manie rum 105 oseduogo adwa ni rita mana matin jaherana to bang'e wabiro bedo kamoro achiel nyaka chieng' osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako chia, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Kuro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wende musajakadala. Justice for all. Nyane ngima nyarko chia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am bishi. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakucha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarko chia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu
otieno otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajawa. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko jokokota we imam. Ana miela miela zipea onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanindo. Ramogi Night. Ticha Beach ka Ticha Beach sang'wen otieno. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yete kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teachability. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party endorses Right Honorable Raila Amolo Odinga EGH for chairperson of the African Union AU Commission. Jotelo mag Azimio wuok oko mar siro lek Raila Odinga mar bedo jakom riwruog pinje Afrika. Basbak mamolemka bro kao mtokni mondo wa offload mtokni manitiere kocha kech kocha sebedo gi congestion. Within the CBD area have been seized from today. Gikone to koro tesed geche mamolem Nyamasare ochako tiche sama boma ma Kisumu oyango yore manyien mag matatu e bomano. I'm really looking forward to this, just to promote the love for science, to promote teaching as a career, and to show Africa and the world that science are doable. Japuonj ma pacho ka Rose Wekesa wuoyo rekod mar puonjo science kuom maloyo seche 62. En kidieny mar adek chenro makende mar penj laktar ka wantiere kod Dr. Immaculate wang'iyo weche mag nago leke nyithindo ma pod yom. Kane pok wadhi e yueyo ne daktari pimonwa kaka thothne itime gwenge mopogore opogore ahinya e gwengewa mag jorotenge. Itime Kenya ka gwengewa mag Kaluo ka itime mabende ang'eyo ni thoth oganda maneno chenro ni oseneno nyithindo kata osewinjo nyathi ma onag lekeni ma pod yom. Daktari kane pok wadhi e yueyo ndipimonwa kaka inage e yo moro ma ok kare gi rem kok ng'i kata rem ma nyathini kale kachiel kod gigo ma itiyo godo. Seche ma itimo ma daktari thothne giketo ngima nyathi kama chal nade, complications manyalo biro kotenore kod tim makama? Giketo ngima nyathi kama diny kendo girocho ngima nyathi moloyo. To iyudo ka nyithindo gi ng'eny gi tho to ok dwa ng'e na tamala di matho nwach gi tho igwenge moko mobiri subtal bende tho mokele subtal bang' nekono nako lakini iyudo ka ng'eny gi tho. Nonro mo manatimo igweng' mar Ombei Kisumu kani jonyuol go nonyisa ne gitero nyathi gi na mondo nag nwach nyathino nochandre gotieno. Kayuak to chur to ok dhodh. Koro nonyis gin koko nage to nyathino brotho. Koro ne gimondo kod nyathi magitero mondo nag. Bang' ka nose nag nyathi to nyathi noduogo boling'. To kane gipenjo janako to nyathi ni ang' momiyo koro oling' aling'a kama. Janako nosewacho oling' amano nwach koro yueyo nindo. To kane gichopi ot ne giyudo gichopo kod nyathi mosetho. Manyiso nyathino notho mana bang'e kanosenage. Elwet janageni. Koro ng'eny githo igwenge kanyo. Gichop kata e subtal. Githo kapok gichopo ilwetwa. Aeto mochopi subtal bro chopo ka gilalo remo mang'eny yor lakono. Gibro chopo ka giyudo kute mopogre opogre giyudo tuoche mang'eny kariure kata kod HIV.
inonro mwatimo no bende nitie nyathi ma kod kute megayaki min gi ngima ongo kute megayaki won gi ngima ongo kute megayaki to ang' momiyo nyathini kod kute megayaki mani gweng' ma Nyang'ande mana Kisumu ka nyathini nen gu kute megayake nwach ang'ono nwach no timne timni. Dr. Immaculate, ponono ni ng'ato neno leke mag nylon gi kata plastic teeth gi kuom nyathi chutho ang'o monego bed notimo nikech kotenore kod kidieny mokwongo kachiel kod mar ariyo ipimonwa kacha ni omiyo nyathi bende bedo uncomfortable, nyathi nyalo ywak, nyathi ok chiem, seche moko chiem onyalo bedo malnourished kod gik makamago. Ang'o monego bed ni timo ne nyithindo ma samoro one ni nitiere kod plastic teeth? Gima jonyuol onego bed ni timo nwach sani serikal maduong' nyaka kod mage county gi gitemo mondo wabed kod osuptende machiegni i gweng'. Wan kod health centers, wan kod dispensary. Adier kineno ka in kod paro moro kata wasiwasi moramora kuom nyathini, ok onego iringi dhi kuom jagweng' mok ing'e ni chietho nadi to chietho gik machal nadi manyalo keto ngima ma nyathini kama rach. Onego idhi suptal. Koro kin gi paro moramora wasiwasi moramora kuom dog ma nyathini dongo ne gidhi suptal moloyo dhi kuonde ma inyalo hinye nyathini. Koro gima dawach ni jopiny kar mondi ring kidhi miyo moro kata jaduong' moro madhi nago nyathini kod gik ma olil kod maongo yath dhi suptal mondi yud konyi suptal. Daktari, bedo wathoro ga bedo kod cases ma onag nyathi ma otony mowuok ka ok ohinyore mowuok oko bedo kod complications to pono ni wanyalo bedo godo kwanda tamalo chal nade? Koro mawuok maongo complications go ema medo miyo jogweng' medo time giwacho donge nyathi ng'ane notimne ti chogo dongo, donge nyathi ng'ane notimne ti ichogo entie. To ing'eyo complications tie kidieny ariyo. Nitie complications matimre sano kaka lalo remo mang'eny, yudo tuoche, mago complications mwaluongo ni immediate complications. To kata nyathino kotony to pod odhi bet kod complications. Koro odhi bet kod complications mopogre mbele. Mano complications mege leke ne koro. Nwach lak mano nego bedo se muke. To kirango leke nyithindo gin 20. To piny mar lak leke gin tie leke mege permanent teeth. Leke gi koro muko nago lak ma inago no seche moko ginago mano gigol nyaka permanent madongo e piny mar mano. Koro nyathini dhi bet maongo leke go seche moko sama ginago mago to giketho nyaka leke moko ka koro ibro yudo lak mokethre ma shape ne ok ber, en rough nwach timno. Koro complications gin tie matimre sano mama gin complications machal manego complications kaka nyathi otho, complications kaka nyathi remo lal ne, complications hainago. Aito nitie complications mabro biro bang'e nwach tim machielo. Adwani wachak kod immediate complications, Dr. Immaculate. Wantiere kacha kod remo manyalo wuok kuom nyathi mang'eny. Wantiere kacha kod infections mabende nyithindo nyalo yudo kuom ranyisi mane miyowa case ma nyathi oyudo kute magayaki. Min gionge kod kute magayaki, wuon gionge kod kute magayaki. Rach kata pek kata gimomiyo nyithindo konego beni wito remo mang'eny. Wasewache mang'eny cheno mar penj laktar kata kamano pod inyalo nuonyonwa ka ponono ni nyathi owito ngima remo mang'eny mokalo. Odhi tho. Kata koko tho sechego. Kaka ntie moro mane onag kaka kawuono to tho kiny. To notho nwach noyudo infection mar remo iluongo ni septicemia. No wito remo mang'eny kabisa. It was nen gimo makineno to piwangi iwak to kin min nyathino ikia kin min gi iwinjo rem en gima lit. En gima lit kineno nyathi mayom kakale. Ile neno natiere kod complications masano kod moko manyalo biro bang'e. Masano nyalo bedo tho mabende ema liche mogik nikech iting'o nyathi dweche 9 isenyuolo nyathi samoro ni chake kata mama ni moro maniero kata baba ni isechako bond gi nyathini kaito iwite e lwet ng'at manokonego beni wite. Samoro
otony kod complications mabiro biro bang'e. Complications mabiro biro bang'e gi thoro bedo kaka mage, Dr. Immaculate? Complications mabiro biro bang'e gi koro gin complications mochimre kod kaka leke ng'ato onego bed. Leke ni onego bed nopangre nadi, onego bed gi leke adi, onego gibed gichalo nadi. Nwach sama gitimo timni giketho nyaka leke mege permanent kande bedo affected. Koro yudo ka leke ng'ato gajre, leke ng'ato kiom gin raf nwach sama nina kochani ok nokunyo mna lak manoneno nokunyo nyaka leke man machiegni kanyo. Koro ibro yudo ka gibro bedo complications mege alignment, gimwaluongo ni malocclusion, to complications go chiedho gi kata rio leke go mondo gibed maber, kata kanogo lak ma permanent mondo koro iket ng'ato mondo bed gi lak ma permanent en gima beche tek, to ng'eny jogwa ongo kod nyalo mar yudo chieth ainago. Wawacho ga pile daktari ma to koro odwa wuok oko matin mar twagni. Wantiere kod ote gi jaote, wantiere kod ote, jaote kod wuon ote. Ka wantiere kod ji adek, wantiere kod nyathi matin ma irocho ratiche ni kendo irocho e yo marach mokalo, irocho e yo manyalo wacho ni en yor juok kaka nasewacho kidieny mokwongo. Wantiere kod ng'at mar ariyo ma en min nyathi kata jonyuol mar nyathini. Wantiere kod ng'at mar adek ma bende gin jogo ma koro timo timni. Okang' mokwongo ma wanyalo rito godo nyithindo gi en tere siptal mondo mi okonye. Moko sewito ngimagi tiende ni warocho ratich gi ma wanego gi gi dholuo maler. Ne mine nyithindo gi chutho matimo gigi, ne wuone nyithindo gi, to jonako gi bende kik wawe oko. Ote mane minyalo oro negi? Anyalo oro jonako anyalo nyiso gin giwe kawo chiki lwetgi, gitim gimonego gitim, giwe timo gik mok gilonyie, gihinyo nyithindo, ginego nyithindo. Koro anyalo wacho ni joneko gi gin jonek, jok manako gi gin jonek gi dholuo maler. Gin jonek. To serikal onego kawngi hatua motegno. Ok gitim gima ber. Kaka kes ma Ombeyni, iwacho kacha ni nitiere kaka nyithindo gi leke gi neno mana ka nitiere kod rochruok moro, to ka ne ipenjo koka omi sigana mar moko gi ne jonyuol nyithindo matimo timbe makamagi gi. Jonyuol go ne giwacho ne watimo ikia, ne ok wang'eyo, ne waparo ni wanyalo konyo nyithindwa. To be napenjo gi, itimo ikia. Sama nawuoyo kod gino, ne pod kendo gin gi nyathi ma ja dweche 7 kendo manosenag, en nanokotho. Koro nyathini moro osetho, moro bende osetho, kendo pod itero moro. Koro en wach ang'o yawa? En wach mani. Mano ikonyo nang'o? Mano ikonyo gi puonj kaka koro wapuonje penj laktar odiochieng' ma kawuono mondo mi kik ibed jagono ma ema nego nyithindo. Daktari, wach mogik minyalo nyisowa kotenore kod weche mag nago leke nyithindo ma pod yom, gik ma ok idwa ni wiwa wil godo kata matin. Gima dawach niya, lak nyathi madongo malosre e chogo onge kaka nyalo mi nyathi bet matuo, onge kaka nyalo mono nyathi dhoth, onge kaka nyalo mi nyathi chur, onge kaka nyalo mi nyathi dende chwakre. Koro ka nyathi dende chwakre, nyathi chur, nyathi ok dhodh, nyathi ng'ok, manyiso ni nyathino tuo, tere e suptal mondo daktache omany nang'o momiyo nyathini ng'ok, ang'o momiyo nyathini ok odhoth, ang'o momiyo nyathini ok nind, to ok en lak, en gimoro nono. Ter nyathi e suptal, kik uroch ratiro ma nyathi ka unago leke gi. To ka lak nyathi otwi chon, mwakoro plastic teeth mar adier, lak otwi chon, bende chik yor osuptal. Suptal nitie kod jok motiegre mabiro konyo nyathini iyo makare. Kik idhi kuom jogweng' alombo jokanam, kik utim timbe marichogo, kik ubed jonek manego nyithindgi. Yawa, wakony nyithindwa, kik waneg nyithindwa. Daktari, samoro ng'ato nitiere kod gombo mondo mi otudre kodi, wane chuny boma ma Kisumo ka, inyalo nyisowa ni wantiere kanye kaachiel kod namba mar simu mondo mi oganda wa ong'e, nikech nipimonwa kaka kes mar Ombeyni time kia kelo chandruok. An Kisumu, clinic na iluongo na Advanced Care Dental Center, en Tom Mboya Estate,
tok Golden Elite Primary School, to namba wa mar sim en 07094464443. Warwakou kin gu paro mora gima mama chando chunyi kuom weche mege tuoche mege lak kata mege dhok machando kuom nyithindwa, to manywa uru mondo wayud kaka wanyalo konyo nyithindogo. Erokamano daktari. Erokamano mathoth. Tia tich maber mitiyono, imed reso ngima nyithindo, timed golo odok e it oganda kaka koro itimegi e lakseche gi cheno mar Penj Laktar Ramogi TV. Erokamano Ruth, abenda duoko Ramogi kuom program gi mar Penj Laktar mamedo konyo oganda kendo golo dok e itgi kalure kod tuoche mege dend dhano. Samoro oganda moko onge kod TV maginyalo nene Penj Laktar, en chenro mapuonjo mathoth mokalo. Iwinjo kaka nyithindo tho, tiere nyathi moro ma bende daktari nopimonwa ni nyocha nowito ngimane tok wito remo mang'eny mokalo kotendo kod weche mag nago leke nyithindogi. Gin gik minyalo geng'. Inyalo gwelo nyawadu une chenro ni mondo miwapuonjre kanyakla. En chenro makonyo oganda e yore mopogore opogore. Odiechieng' mar juma. Nyaka kendo odiechieng' machielo ka bokelo ni chenro mar Penj Laktar iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masani. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusota. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba, risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth.